Njoki, Kisumu County. Omedo timo mos ne anyuola duto manowito jogi e masira ma coach marapano wadhi nyime kama jaod bura ma Githunguri Mano Gathoni wa Mushomba owuok tung' mosuo kod spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ewi okang' mar riembe od bura chieng' tich ang'wen jumani kaluwore kod okang' mare mar duokore gi jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ewi nek mag joma mine e kar dak makwari e buore Nairobi higa mokalo. Ka oloso kod jofwamb weche e buore Nairobi, Wamuchomba wacho ni en gima mako dhok ni e higa achiel nyaka ne masira ma kamano timre. Obila osemana yango nonro mag ringre ji 5 kende kuom ringre duto 42 mane oyud e gwenge mag Kweri. Wamuchomba bende penjo gimomiyo piny owacho oling' thi ewi achich maduong' mar nek ma kamano Mano Collins Jumaisi mane olochore tesend obila kendo lal nyaka sani. This is punitive action, and it is viewed as an attempt to silence both myself and the broader anti-femicide movement of Kenya, which continues to demand accountability from security agencies for failing to protect Kenyan women and girls from gender-based killings. The CS Murkomen confirmed that after 13 months, the Directorate of Criminal Investigation, that is the DCI, has only positively identified 5 out of 42 bodies. He further admitted that since 20th August 2024, the prime suspect Collins Jumaisi escaped from police custody. The DCI has made no meaningful progress in locating him or identifying other suspects. Nyakoromogi en thuolo mabende wadoka ogo yweyo mokwongo e chenro mar ang'ich welo. Aneno kanyo ka Lawi Wuod Adore wacho ni en rinya oneno Ramogi TV e yo makare to omor gi Kindiki. Awinjo Ramogi TV ma Clean Gideon Ouma kawuok Konjiko. Audis Mkoz mosna min Flosia ane gwenge mar Kibos. Erokamano ahinya an Obilo Derrick, Director Konims Academic Bondo, amor kod chenro mag Ramogi TV.